eti umerejelea dhambi tena, huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Erokamano ahinya machiegni kende kidieny mar lesson kaka naselero ni kawuono wache thuon wach mabende koro wadang'iyo kaka Yesu jakel winjruok mar singruok manyien. E wach ma wadang'iyo kae gi joyalo ariyo, jayalo Charles Odinde mar Kisumu Central kaachiel to kod jayalo Dickson Odiwuor bende mawuok Kachoka SDA. Jayalo Charles Odinde mar Kisumu, ok en jayalo mar Kisumu Central to owuok Kisumu Central. Bende wantiere godo e studio ka kwang'iyo godo weche mopogore opogore kotenore kanyo kod lesson mar odiochieng' machielo mano mar wuodh geno tarik en 19 dwe mar 2 2022 to kod 2. Rwakoru machiegni ahinya to kapok amosu maber to akwayo ni mondo jayalo Dickson mondo yawnwa kod alam. Wagoyo ni erokamano osiepwa nikech ber yienwa mondo wayud kinyi ma sabato jaduong'. Wagombo mondo wapuonjre lesson kapok wachako to mondo ichak kodwa kendo angi go kodwa ka watieko nikech wapenjo maler Yesu Kristo ruodhwa. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Geno ni uchiyo maber sabato ni. Amen. Kendo weche ber, family life dhi maber. Dhi maber ahinya good news. Kendo waka to wachomo good news waduto wadhi tieko program. Parwako jowinjo gi joneno. Erokamano ahinya. Jayalo bende dhi chako stewardship. Nyara Kisumu malo. Erokamano ahinya. Machiegni uru. Erokamano ahinya. Joma mokadho nwapuonjore wach mamit ahinya. Ne en Yesu Lwanda motegno mar chuny. Yes. Kendo kane wan kod jayalo Charles nowuoyo ni weche mabende notegno ahinya mano wayudo ni kare hera bende thuon wach kata wachne mar hera en gino mabende duong' ahinya madwarore kendo watimne jowete. Kawuono wang'iyo Yesu jakel winjruok mar singruok manyien. Ma bende wach wich mare en wuok e buk mar Jebrania 8:6 mawach ni to tich ma Yesu oseyudo ber moloyo tich jodologo. Mana kaka winjruok ma okelo ber moloyo winjruok machon. Nikech en winjruok ma singruok mabeyo moloyo ema guro. En wach bende koro yudo kanyo wacho ni kendo ka jandiko nochako ni kuom dago ngima maler kendo chien kuom tho karwa Yesu nokelo winjruok manyien kendo maber moloyo kindwa gi Nyasaye kokalo kuom tho mare. Yesu nogolo oko kum mar tho mane dwarore kuomwa nikech richowa kendo nomiyo singruok manyien obedo gima nyalore. Jalo Dickson kochako kodi Yesu jakel winjruok mar singruok manyien. Kwang'iyo thuon wachno kod gigo mabende koro wadang'iyo ni to ne en puonj mane mabende ne nitiere joma gigo duto te. Erokamano ahinya japuonj. Wagoyo erokamano Nyasachwa ma oyawonwa piny kendo wanwang'ore kinyini kokalo kuom ng'wono mare. Ka puonjruokwa ma kawuono puonj mar 8 mana kaka wasebedo kwa wapuonjo ne wani puonjruok mar 7 kawuono wani puonjruok mar 8 kendo lesson machiegni gotieko. Koro mijendik lesson ni puonj mar 8 wacho ni Yesu jakel winjruok mar singruok. Yesu jakel winjruok mar singruok. Wadhino ne achiel kachiel mondo ofweny kaka Yesu kelo singruok manyien. To wach moro mondo wakete pachwa ni to singruok manyien ni en singruok aina mane? Dipo ka en singruok mopogore kod singruok mane nitiere chien kacha. Koso ang'o manotim ni singruogno mobedo manyien. Koro miyo wadhi nono kaka Yesu nokelo winjruok manyien, mano namba 1 mwabro nono. Wadhi nono namba 2 ni nogolo oko kum mar tho. Wadhi neno kaka Yesu ne nyalo golo kum mar tho. Kendo mar 3 wadhi nono Yesu nobedo kod winjo wach maber mondo singruok otimore. Yesu nobedo jal mar winjo wach e yo mamalo ahinya mondo singruok otimore. Wach mar 4 mabende mogik kawene japuonj machiel en ni Yesu owarowa ok mana nikech thone kende to bende nikech kite maber mawinjo wach. Ne wanwang'o waro kokalo kuom kido mar Yesu mar tho e msalaba. Omiyo wadhi yudo kaka Yesu jakel winjruok mar singruok manyien. Achiel kachiel kaka wadhi medo dhi nyime wabro winjo weche matut ahinya. Jalo Charles, Yesu jakel winjruok mar singruok manyien. Chalo gima jawinjo gi janeno ni nitie singo machon. Kae to Yesu to kelo singruogno to manyien. Iso ni singo kare gipogore. Ka ichwe piny Bible history wacho ni ka gibedo piny wacho dhano e kinde machal kodwa to wacho wuok to kopo no ketho to watimo na. To Yesu to wacho ni
odhi waro dhano. Tiende ni kare singo mokwongo en ni dhano nonego bed ni dak manyaka chieng' kaka polo nochuno mondo dhano odagi. To koseketho ma to kare tho, element ma tho ochako donjo. Koro singo mokwongo manosing ne ji ne nitie kendo ne dhi nyime. To ma Yesu okelo, namba achiel, en okelo singo nikech en jachwech. Ong'eyo te. Mar ariyo, okelo singo kaka jawar. Kae temo miyo ineno ka ndalo machon kane ng'ato timo richo to ni yang'o ni mokcho michano osesomo. Ikelo rombo gi remo ne timore. Kijandiko moro wacho ni minus blood, there is no sacrifice. Koro kosedonjo to koro en koro donjo kar nyarombo mane yang'o chande. Koro singo manyien chakore gi kanyo ni adhi waro dhano. Kae to kosewaro dhano to oduoko dhano kuom singo mokwongo mar dhano dhi dak mangima manyaka chieng'. Momiyo Yesu duogo kendo mondo wadog wadagi singo mokwongo ma en dak manyaka chieng'. Singo mokwongo ma en dak manyaka chieng'. Jaelo, kwang'iyo chak tich, chak mamit kanyo ni dwaro mar singruok manyien. To bas penjo ang'o miyo singruok manyien ni ne dwarore? Nyiso ni singruok ma bende ne nitiere ne machon. Ang'o miyo ne ok samoro jano no ko rwake omiyo koro dwaro ne nitiere singruok manyien gi kit dolo mobedo opogore. Erokamano ahinya. Wagoyo erokamano ja ndik lesen kendo kelo weche mangima ahinya to janeno agombo mondo aket wach moro e pachwa ni Yesu ne nitiere kata ka singruok machon ni keto kendo ne nitiere e yor roho, nok nitiere e yor ringruok. Mano miyo ne chuno mondo Yesu bi mondo oler weche moko. Koro jandik lesen wacho ni dwaro mar singruok manyien nyiso ni nitiere gima noko dhi kare e chien kanyo, to dhi ne kare ok ni polo notimo kosa. Polo nokotimo kosa. Wabiro yudo mbele kanyo chandruok nobedo mana kuom nyithi Israel ka ok giyie mar mondo winji dwaro ma Nyasaye. Mano wabiro yudo mbele kanyo. Koro mano omiyo ka wasomo buk mar Jo-Ibrania 7:11 mabende chal gi mane wasesomo chien kacha, to yiena mondo achak anwe kendo. Ni chik mane omi jo-Israel notenre kuom tich dolo mar jo-Lawi. To ka dine ben tich dolo mar jo-Lawi ochopo tichne maonge gimorem, to onge gima dine mi jadolo moro machielo wuogi e kanyakla mar Melkizedek, to e kanyakla mar Harun. To kit tich dolo oloki, to mano nyiso ni chik bende nyaka notim nade, nyaka ne loki. Koro ne wayudo kendo kawuono wachak wayudo ni tich dolo oloki, kendo dolo kore timo kod Yesu. Yesu wuon kore madolo. Koro penjo maduong' en niya, ka Yesu dolo ka jodolo atimo ang'o? Jodolo bende timo mana migawo, lakini koro Yesu bedo kaka jadolo maduong'. Omiyo waduto koro ketwa kaka jodolo kata doko ni nitiere migawo maduong' ma kawuono oketi mar dolo. Mano wanwang'o e iye kanyo. Koro wanwang'o ni Yesu okelo singruok manyien. Singruok manyien ma Yesu okelo en niya, ka wayie mwadhi ir Yesu to owarowa kendo owarowa nono kwadhi kata kod chiaye. Mano wanwang'o e iye kanyo. Nikech japuonj mokwongo wacho niya, e chien kacha ne chuno mondo dhi kod chiaye. Mondo ekiyud ang'ono, ekiyud warruok. Mano wayudo e iye kanyo. To ekiyud puodhruok. Wayudo e iye kanyo. To kawuono ka ng'ato odhi ir Yesu mowacho niya, jaduong' abiro kaka an yie mondo itim nade mondo luoka, to Yesu duoke. Koro wayudo niya, misengni mag chiayo manichiwo kokalo kuom jodolo ne ok nyal chiwo puodhruok madiera. To ne chuno mondo jal moro maromre kod wuoro ema owuogi mondo okel singruok manyien. Wach mogik ni jandik lesen chako wacho wach moro e buk mar Jo-Ibrania 10:1 nyaka 4. Yiena mondo asome asta aweya. E buk mar Jo-Ibrania 10:1 wacho niya, to chik Musa noting'o mana kido mar gik mabeyo mabiro, to ok oting'o gigo hie. Misengni ma jodolo ne timo kolero kod chik gitimo higa ka higa. To mano nyiso ni chik ok nyal miyo jolemo bedo kare chutho. Nikech ka dine chik nyalo timo kamano, to misengni dowe chuth, ni mar ka osepuodh jolemo chuth, to richo ok dichak ang'ono parogi kendo. Koro wayudo ni gima chik Musa ne ok nyal timo, ema dwaro mar singruok manyien nobiro mondo chopi mondo dhano nwang' warruok kokalo kuom yie. Erokamano ahinya. Jalo chak wacho ni lokruok nobede e chik mar dolo kendo chako bede singruok bende. Bende ma samoro dwaro mar singruok manyien nyaka bedi. Joma chon noketo chunygi ahinya kuom rito chike. Kendo adieri ka Musa osekelo stone tablets amondiko chike 10, to ne ging'iyo kendo ni ng'i according to chikno. Kitimo kama kidi, kitimo kama gocho, kitimo kama wang' kar wang'. Kae to chik nobedo mapek
kendo wadhi yudo mbele kocha kuma koro igolo chikno e otas tikete e chunywa mondo obed kodwa. Kaeto gima jandiko wacho ni kare chik mana kaka Paulo wacho en ochalo kio ma wang'iyore. Kwaseng'iyore kio kaka mabiro kane to yudo ko twi tayo marach. Kok kiloso tayo kio ok chuni. Osenyisi ni tayo itwe marach. Correct. Adjustment imetimo kendi. E kaka chike mag Nyasaye gine chalo. To koro Yesu oduogo fwenyo adieri ni chike gi nego wa gi pek. Omiyo dwaro singruok manyien. Singruok manyien en ni jandiko wacho ni kuom siemoni gi Yesu. Misengini owinjore okony oganda mondo oket genogi kuom yie margi kuom nyarombo ma Nyasaye magolo richo mag piny. Tiende niya, gin koro gigolo pachgi kuom nyarombo mokwongo cha mane waketo richo, waketo lwetwa kuome ting'ado to dhi chande. Koro wagol koche singruok manyien ni mondo wakel kuom Yesu ema nyarombo madiera. Kwa hivyo kwa ufupi en niya, gik machon ne nyalo bedo ndio to ne gionge gi teko ka Yesu osebiro. Mana kaka sani gima koro warito ni Yesu chako duogi kaeto chikegi siemonwa kuom Yesu. Koro tija gi tija ga neno ni wadhi kuome mana kaka kio kosesiemonwa ni gin rach. Ka ok iloso ok othagre kodi. Dhoni rachat pod osiko kuom rach. Pimo chalo mana gi piny masani kata chike mag Kenya ka chike mag yiero ni loko mti machon mane itiyo. Koro idwaro loko gi chike go manyien mondo ti kaka kendo koro ok ti. Pat mogi wacho ne yo machielo kata mana chike 10 kaka gibeyo kendo winjore kaka gin. Ok nyal chiwo warruok. Correct. Gichiwo rang'iny mowinjore mar bedo makare to kata kamano ok nyal miyo ng'ato bed makare. Ok nyal timo moloyo mana kaka ng'ato mang'iyore e rang'iny ok nyal rucho oko. Jowruok mantie pat wiye mabiro nikech tiyo higni mathoth mondo mi bedo makare oyudre. Wadwaro Yesu kaka jal manyalo kawo kare. Amen. Wadhi onyanena kendo e tich ariyo kanyo manyien kendo mochako losi. Wach ni manyien kendo mochako losi. Mapani pod wuoyo mana weche mag singruok gi chikego. Yalo Dickson. Erokamano. Japuonjo wuok chak tich kod wach moro ni bed ne nitiere singruok manyien ne dwarore. Ok owuo ni Nyasaye ne ok dwar jo-Israel e kinde mane omiyogi singruok machon. Ang'iso ni e thuolo ma nimiyogi singruok machon ok ng'is Nyasaye nok dwargi. To gimoro nitiere mane otimore en niya, jogi nok otimo migapgi nikech nomigi chike mak mana mondo kik gidam nyiseche manono. Nomigi chike mak mana mondo girit ang'ono dwaro mar Jehova Nyasaye. Mano omiyo ka wadok chien kendo mana kama isomo ni chike 10 koro nok nyal chiwo waro to ni dwaro mondo ging'ego Nyasaye e chike 10 go ging'ego Nyasaye. Koro emomiyo e tich ariyo jandik Kristo wacho ni manyien kendo mochako losi. Koro gimochako losi ni emonego bed chando wiwa. En niya, gini karo kunyien hie kaka ipare nogole kama chielo ok en kamano. En mana niya chik 10 ka ema Jehova obiro kokalo kuom Yesu obiro to keto mayom niya heru wadwa ketimo nade akini winjo to ka ng'ato hero owadgi kendo ng'ato hero Nyasaye to automatically osanyako mako chike 10. Koro chike 10 omako automatically. Koro wayudo wach makamano. Wach machielo mwachako wayudo niya e Jeremia 31 wesni 31 wacho niya singruogni nok nyien to nochako lose. Mano wach mangima mwayudo. Wach machielo mabende chal kod mogik ni nok gitimo migapgi. Omiyo Nyasaye nochano timo gima nyien. Nok gibedo jo-adiera. Jo-Israel nok obedo jo-adiera. Mano number 1. Number 2, nok gitimo migapgi ma Jehova nomiyogi mondo gitim nade mondo gitimi. Omiyo ne gibedo jok ma rich ahinya kendo mano nomono gidonje piny mano timo nade mano osingi. Wach machalo kod mogik ni ka kuom adiera dho jo-Ibrania motigo manyiso gima nyien en hadasha. Nyalo bedo kod paro mar chako miyo gimoro bedo manyien kata gima pok otimo nade gima opoki manyien. Koro miyo gini nolose mondo bedi ma jo-Israel kaachiel kod jo-Nyasaye nyalo donje mayom mak mana mondo giyud warruok kokalo kuom yie. Erokamano Jeremia 31 wacho ni Ruoth Nyasaye wacho ni ndalo biro mana time singruok manyien gi dhood Israel kod dhood Juda. Ok nochal singruok mana timo gi kweregi kana tayogi kagologi e piny Misri nimar ne giketho singruogno. Koro chalo gima singruok mokwongo nitie atieya
to adjustment mi Nyasaye matimo, improvement mitimo. Ma koro nitie kuonde moko ma to koro ok donji nikech ji osedhi digital. Ma ok donji nikech jogricho osemedore. Koro gima otimo Nyasaye otimo improvement. Look at amendment. Chike manyien. To Timotheo mar 2:10 Paulo wacho ni kata ka ok wabedo jadiera kama to en pod jadiera. En pod osiko mana kacha. Iwinjo wanya timo amendments mang'eny ndi to Nyasaye amendment mare motimo pod osiko kacha. Omiyo kokelo chike 10 to wacho ni achiel nyaka chik mar 4 en kind Nyasaye gi dhano. To 5 nyaka 10 en kind dhano gi dhano. Emomiyo wacho ni namba 1 ruoth Nyasaye gi chunyi duto. To namba 2 hero wadu gi ruoth. Okelo gi e summary chike 2 kende kamano. Erokamano ahinya. Dakika achiel. Nyasaye ne ok oloko chik ne kata duoko piny rang'iny mar chike ne, to kar timo kamano nooro wuode kaka jachung' mar singruok mane otimo kod joge. Ema emomiyo singruok mage ok oting'o kuong' moro amora, ne opong'o mana kod gweth, kendo nikech Yesu nochopo singruok ma kamano e yo mong'ith kendo ma onge mbala moro amora. Erokamano ahinya. Wagamiyo mondo waduogi kendo wachako kanye magi kanyo kodonje mo manyien ni kod Jakel Winjruok maber bang' thuolo machok kende channel WUODH GENO. Imba osana na Bwana. Hallelujah. Imba osana na Bwana. Hallelujah. Erokamano ahinya bang' duogo ka wasegamo yweyo kamano. Osegero SDA Church bende wero ni yote ni ubatili. Ema bende koro agamo godo break. Wadhi nyime ka wang'iyo manyien kendo mochako lose. Koro wadang'iyo mo manyien ni kod Jakel Winjruok. Kata kamano mowuok e cha bende nitiere wesne 10 manomiwa kacha 8 wesne 10 owacho ni to singruok mana tim gi dhod Jo-Israel bang' ndalo gima. Anaket chikena e parogi kendo anadegi e chunygi, anabed Nyasachgi mi gibed joga. Onge ng'ama nopuonj wadgi kata manopuonjo min mare kawacho ni ng'e ruoth. Nikech giduto gin ing'eya chakre ng'at matinie moloyo nyaka ng'ama duong'e moloyo. Oraya odiochieng' mano mar tich adek. Muma manyien ni kod Jakel Winjruok. Yalo Dickson ka koro idwa ng'ini to koro Jakel Winjruok ni en ng'awa. Muma manyien ni kod Jakel Winjruok. Ka ang'o ma bende koro wawuoye. Japuonjero kamano ahinya. Mana kisekelowa kendo tich ariyo waoke kod wach maduong' ahinya. Japuonj be ing'eyo ni nitiere ng'at maniluongo ni Cain, asmoro nitiere maniluongo ni Abel. Cain notimo makoch ahinya. En mano nigo wadgi miluongo ni Abel. To wach mangima en niya, ni nobed jabayo, nyiso ni nomiye kuong'. Aken wawinjore, nyiso ni chik machon ni nyalo kata mana kuong' ng'ato. To ka Yesu biro, jal makelo winjruok manyien, to ka ng'ato koso, to Johana wacho niya, nitiere jal moro manyalo timo nade mang'wono dhano richogi kaluwore kod buk ma Johana mokwongo 2:1. Koro miyo ka wadonjo e mo manyien ni kod Jakel Winjruok maber, nyiso ni okelo winjruok mopogore kod winjruok mane nitiere chien kacha. Nikech ang'o? Chien kacha ne en lak kar lak. Chien kacha ka ng'ato otimoni marach, tibe ni timone marach. Wang' kar wang'. Mano wayudo iye kanyo. To Jakel Winjruok wacho niya, ng'wone 70 times ang'ono? 70 times 70. Manyiso niya, ing'wone nyaka Yesu duogi. Mano wach namba 1. Amomiyo e tich adek, jal makelo winjruok e kind wuoro kaachiel kod nyithinde. Nyiso niya, konwa ka Nyasaye ni kod mirima ahinya, to en okelo winjruok okone niya, ng'wone nikech okia gimotimo nade? Gimotimo. Mano wach mar ariyo. Wach mar adek machal kod mogik, ni tho Kristo omiyo singruok obedo gima nyalore. Tho mar Kristo Yesu odhi motho. Yesu bende dwaro joge maluwe, odhi obatisgi, maporo tho, maporo winjruok e kind nyithindo kaachiel kod wuon margi men Yesu Kristo. Kaka japuonj matimo nade maduong'. Koro nong'o tho mar Kristo omiyo singruok obedo gima nyalore. Wach mogik kabisa niya, Yesu en jagach maduong' moloyo Musa nikech otiyo sanctuary manie polo kendo chiwre en owuon kaka misango mawe kod bala nikech wan. Jaelo ka ni somo wesne 3 8 wesne 3 kanyo anomiwa kae. Nyiso ni jodolo madongo duto keti mondo chiw mech kendo tim misengni. Omiyo jadolo maduong' ni bende nyaka bed gi gimoro michiwo. Iwinjo kae. En koro onego chiwo mech. En koro kote maka. En chiwore owuon. Ing'ena bora achiel wacho niya, mano Ibrania. To wach maduong' en ma ni wan gi jadolo maduong' mobet e barka chich mar kom duong' mane wuon gi me polo. Wesa bich wacho ni
tich ma jadolo notiyo en kido gi tipo ma tich manie polo mana kaka tich Musa bende nobet e gero hema mar romo gi Nyasaye mandalo machon. Koro jandiko wacho ni dho Yunani luongo jadolo no ok en mama yot, oluonge ni Mesites, tiende ni jagach. Ok en jadolo kende, ok en ng'ama kelo winjruok kende, to bende ni jagach. Wang'eyo joma gecho kata kuonde madalago nitie joma kosegao, jodongo nitie magaji. Jaduong' gi jaduong', nyathine gi nyathine, dalane gi dalane, jagecho. Kaeto kosekelo gik, kosetimo gik, tiende gimotemo kelo en winjruok. To winjruok ni ne nitie muma machon gi muma manyien. Tiende niya, odwa marry the two. Singruok mokwongo gi singruok mantie sani. To girumo kuom ng'at achiel kende ma en Yesu Kristo. Tiende ni kwa ufupi en ni ng'at monego koro wang'i ok singo gi, gik monego wang'i en ng'at ma wuon singo ni, ma en Yesu Kristo. Kaeto bedo jadolo marwa e piny ka to gi dolo mar polo. Ineno Musa ka hekalu ka entie, mag hekalu machon ka, mana example mar gima dhi timore e polo. Emiyo koro ni kigero hema, ger kama, ka ong'ad kama, ka ong'ad kama, mago ne tipo mar gik manie polo. To jandiko chiko kawacho niya, to Kristo nomiyo migawo mar singruok manyien obedo gima nyalore nikech nochopo dwaro mar singruok mokwongo gi Jo-Israel manosekethi. Tiende ni kobiro to bridge moro ne nitie manowere. Koro Yesu bedo kaka daraja moriwowa gi singruok mokwongo gi mar ariyo to moloyo kokadho kuome kaka jawar. Omiyo joma adiera ma ok winjre bende goro winjore. Mano e wach ma bende duong' ahinya kanyo. Koro nyiso ni muma manyien ni kod jakel winjruok maber. Koro bedo ni jodolo moko ka ne timo moko ka. Den to koro ne migape ne duong' ahinya ma bende koro samoro moko ka nok nyal donjo. Jandiko moro wacho ni ratego ni ne wakawo thuolo wadwa fast. Wadwa tweyo. To kapod itweyo to pod in gi nyiego. Kapod itweyo to pod ineko. Kapod itweyo to ikwalo. Chiem we tweyo. Gitimo nono. Aya, muma manyien ni kod singruok maber moloyo. Jayalo Dickson kwachako gi kanyo. Koro singruok maber moloyo en mane? Owacho weche madongo ma chuna mondo awache wach moro e iye. Ni Yesu e jakel winjruok kind ji ariyo kata kind oganda ariyo kata mathoth. Jago nengo kata ng'at magoyo nengo. Janeno e kinde miketo winjruok kata ng'at mochung' ne ng'ate gowi kendo mane miyo oyie chung' e kinde ma ng'ado wach mar winjruok makamano. Yani nyiso niya, mano ng'ama oyie tho nikech in. Ok nikech otimo richo. Okawi te. Oketo kuome. Giricho ni te. Oketo kuome. Omiyo okwong ng'at ma olier e wi yath. To Galatia wacho kama ni Yesu nokawo kuong molier e wi yath nikech ng'ata mane lier e yath ne en ng'at mokuong. Omiyo kuongwa duto jawar nokawo. Tich ang'wen, muma manyien ni kod singruok maber moloyo. Okay. Ka ing'iyo e buk mar Wuok 24 wesni 1 nyaka 8, to wanwang'o ka Musa nodhi monyiso ji chike kod buche duto mag Ruoth Nyasaye. Ji duto nodwoko niya, wayie timo kamano kendo wayie rito chike duto mag Nyasaye. Musa nondiko chike duto mag Ruoth Nyasaye to kinyne gokinyi nogero kendo ma misango. Ka Musa osegero kendo ma misango, to Musa nokiro gimiluongo ni remo kuom Jo-Israel. Remo no nochung' kuom Yesu. To remo mane ikiro no ne en remo mar diek kaachiel kod nyirombe. Emomiyo muma manyien ni kod singruok maber moloyo. Nyiso niya, koro ok remo mar diel, bende ok en remo mar rombo, to remo mar jal manonegi kayiem moko koso to nonegi e sa mowinjore, mak mana mondo rembe okir e dhoudi mag Jo-Nyasaye duto mondo ginwang'o walo kochwere nyaka chieng'. Mano wayudo e iye kanyo. Omiyo singruok duto nochopo kare kokalo kuom Yesu. Nyiso niya, gima Musa nok nyal timo nikech ang'o? Musa kawo remb diek emotimo nade? Emokiro. To Musa nokawo rembe. Okawo mag. To Yesu kobiro to weyo diek, to wacho diek weyo diek bo ywe matin. Rombe bendo ywe matin. To kawo rembe owuon. To kire dhoudi mag Jo-Israel to wacho niya, jogi nwang'o ngima nikech an. Mano wayudo iye kanyo. Wach mogik. Singo manyien ni kod Nyasaye kod Jo-Israel noket kare gi remo. Remo ni kiro ewi kod buo kendo e buo kendo mar misango mano chung' kar hono kar Nyasaye. Koro wayudo ni muma manyien ni kod singruok mabeyo moloyo. Kamande puonj. Jayalo singruok manyien. Aneno singruok manyien ka
Musa kawo jodongo 70 kaeto gidhi e got odhi omo weche mag Nyasaye. To moro chopo stage moro makoro Nyasaye okona pana gin gibi gichop gi kanyo. Koro Musa in mibi mondo ndikni. Kaeto kodog gi wechego to kosomo gi e nyim oganda to giwacho ni wayie obiro timo nade? Obiro timo. Tiende gisingore ni adier gik mag Nyasaye wacho gibiro timo. Moko ni bijuil ma dhano osiko manyaka chieng'. To Wesa 4 wuok 24 Wesa 4 wacho ni Musa nondiko chike duto mane Ruoth Nyasaye omiye. Kaeto ketogi to chomo kodgi piny odhi loro wach. Wach montime jandiko wacho ka. Nyasaye nochopo kare dwaro duto mane Muma Manyien dwaro kuom chiwo wuode owuon mondo bi kendo dag ngima maonge richo moro amora mondo mi singo mar Muma onyal chopore kuome. Eka en bende ochiwnwa ko. Ka wayie kuom Yesu, winjo mar Yesu nomiyo obedo jachung' mar Muma mar singruok. Ni Nyasaye wuoya to singo ne kare chopo kare. Ing'en joma ng'eny orito singo moko mane giparo chon pogero nyaka sani. Jandiko kono kawuono kare kata gikawo thuolo to warita ke ndalo kochopo to chopo. Ibrania wacho ni ka ndalo ma Yesu nochopo nonyuole kendo tho kendo dhi duogo. Kendo ni singo moko nitie mamoko nyalo kawo ndalo moko kapok otimore to gir Nyasaye ok kethre. En mane wach ma the word mar delayance en dho dhano to mar Nyasaye kochopo to chopo. Wach mogik wacho ni Muma Manyien en kod singruok maber moloyo. Tiende ni kane Yesu pok obiro ne wan gi singo mane thagowa kaka joka dhano. Emomiyo pile ka pile ne gidhi timo singruok kaachiel gi pwodhruok e hekalu. To ka Yesu nosebiro odonjo e hekalu nyadichiel to tieko singo go chutho. Koro waonge pek. Problem mantie en achiel ka maneno ka joma ng'eny nego. Gimoro nitie ma kisungu luongo ni cheap grace. Owacho to nikech Yesu nosekawo singruok. Koro gima timo kaka dhano timo nade? Onge wa kweri en tiji gi tija mondo idhi kuom Yesu pile ka pile. Paulo wacho na tho pile kuom richona. Tiende nyaka odhi kuom Yesu pile ka pile mondo opwodhwa kaeto ikone biro mare. Mondo opwodhwa nikech buk mabeno miwa Ibrania 10 wesna 5 nyaka wacho ni abinyo wacho ni mane momiyo kane Kristo biro e piny wacho ni Nyasaye ne ok misengni kod chiwo ema ne dwaro to ringruok ema bende sekona. Misengni miwang'o pep gi misengni mag golo richo bende ne ok imorgo. Wacho ni era Nyasaye osebiro mondo atim dwaroni mana kaka Muma wacho kuoma e kitap Chik. Mano wach mabende kono wewa kanyo miyo koro Muma Manyien ni kod singruok mano maber moloyo. En maber moloyo. Muma Manyien osetieko chandruok mar chuny. Jalo Dickson kae koro ang'o ma koro ma wuoye koro kuma chope. Puonjiro kamano. Japuonj Charles Odindo wacho weche madongo e tich ang'wen. Kendo afwenyo wach moro ni gigo mane dwarre chien kacha mondo Jo-Israel oriti. Mondo eka gibed e winjruok kod Nyasaye. Nikech remo chaka ne Musa kire to nokire mana kuom Jo-Israel moyie. Kende kaka wuono be idwaro mondo dhano yie kuom remo mondo giyud ngima. Koro miyo tich abich wacho niya Muma Manyien osetieko chandruok mar chuny duto. Yesu yudo thuolo mar wuok oche Samaria to koro niya ndalo biro malamo Nyasaye okubilamo Nyasaye god cha. Kendo kubilamo Nyasaye kaka otimo nade kaka odwaro to bedru kung'e niya bilamo Nyasaye biro bedo e yor mar chuny. Mane gima notemo dhi e kanyo kabisa. Man emiyo chuny kaachiel kod ang'o kod roho. Koro wayudo wach mangima iye kanyo. Koro jandik lesson e tich abich wacho niya Muma Manyien osetieko chandruok mar chuny. Nyiso niya ndiko mokwongo ne ondik e kite to kawuono Nyasaye ondiko gi e chunywa kod pachwa. Nyiso niya Musa nondiko chike e kita ariyo. Nyiso ni ndiko cha nondik gi minyalo somi. To kawuono Jehova dwaro mondo wandik gi e chunywa. Ma kata ok wayudo thuolo mar bedo kod Muma ni to wan kod Muma e ngimawa, wan kod Muma e chunywa kendo wawuotho kodo. Wach mogik ni chandruok mane Jo-Israel nigo ne en ni richogi nondiki gi kalamu mar nyinyo, kalamb chuma ogor e mbero mar chunygi. Chunygi nohero wich teko omiyo nok gin en gima nyalre mondo gitim gima owinjore nikech ne ging'iyo gi timbe maricho. To kawuono osendik wach ni e chunywa mondo wang'e Jehova. Erokamano Jalo Charles otiekno. Jeremiah 31:33 wacho ni anamiu chuny manyien kod paro manyien bende nagol chuny matek ka lwanda mi amiu chuny mayom malong'o. Kendo ni chike kande ji nokethogi nikech ne gin gi chuny matek ka lwanda. Koro mana ka jayalo wacho weche madongo go ni koro polo golo chike manondike stone tablets manondike kite to kele chunywa. Ing'eni ndiko chunywa ni en kelo go mar adek. Namba 1 ondike kite otamo grito.
kae to ndalo moko ne gisomo ko nyaka ofuko giketo chake pat wang'gi. Mano namba 2. Oyudo ka misigo pek moloyo. To Nyasaye oduogo go na ma ok bi nyalo. Koro wagol gigi midhigo gi koro aketgi e chunje ne ya. Ka isekelo wach e chuny Daudi wacho ni akano wach ni chunya mondo gakethe nyimi. Tiende ni osekawo chike ka ogolo literally from the pages to his own heart. Tij jawinjo gi janeno gi an bende kare ni koro singo gi wandik gi e chunywa. Sama osendiko chike gi chunywa ok obi neko, ok obi kwelo nikech ing'eyo chikno kweri e chunyi iwuon. Conscience mari koni kuma kode dhiene koro rach. Mano nyiso ni gimondiki e chunyi. Jandiko chiko kawacho ni e kind ndalo cha gi ndalone chalore en ni wa joma duto wan e bwong'wan achiel ma en remb Yesu Kristo. Osebiro mondo warwa joma tindo gi joma dongo. Kendo sani e sa joma kutima kata kuwinjo kawuono to pani kinya warwa en kawuono. Erokamano jatiekno galam. Jawinjo kapok walemo waromuru. Good news. Kisumo ka watieko family life program. Jayala ngeno Dickson Oluoru dromogo dala manyahera. Nyasaye otimnu ng'wono jomane ka winjo weche madongo walem. Wuono man malo wagoero kamano nikech ber. Waneno lweti jadolo krito wandala 6 ma biro chopo nikech ng'wono ni. Winjo weche ni madongo mag warruok to molo singo magi kare chopo kare. Nyathini moro ng'iyowa ka ywak kopori to singo to pok oneno. Timne ng'wono, miwa geno kuma geno rume. Chake miwa teko kwa bedo nyithindi. E singo te chop kare kit ngima ng'ato gi ng'ato. E nying Yesu wakwayo. Amen. Erokamano ahinya ne wan kanyo to kod jayalo mano jayalo Charles Odine mowuok Kisumu Central kaachiel gi jayalo Dickson Oduor mar Kachokes die. Wafuono wach mit ahinya jomanyien kik bai nikech Yesu misango moromo chuth. Yesu misango moromo chuth en wach mosewacho iye kanyo to koro miye topic ma mare kende. Omiyo koro kete kanyo mondo ibiyud anena e yorno makare. Wadhi nyime kod chenro mar WUODH GENO koro pod wadonjo e kidieny machielo wende kaachiel kod ote magi bende piny moro amora ma in go medo nemni joyalo kadho piny kanyo screen mari mondo mi itudri kodgi. Amiyi wende ariyo. Capstone Ministers Anna Seola kaachiel kod Mathare e Central AY Nikodemo. Chak waduogo wadhi nyime mondo wadhi winjane tang'o ma bende koro dhi nyime ote magi habro duogo mondo asom.